timona maber, timona. Pine gima jago timona. Gima wuoro timona, timona maber, timona. Super. Hey. Yaore. Ber. Ichiona dada. Chiemo ber kari sechopo. Asechopo. Ambe yuda mana kasetieko jobana. Geng'wa dhot wadhi. Mayie ni ironda gi muma mapora wendo. Donya ng'eni ya Nyasaye kotimo ni ng'wono michiew. En gima ber ga ahinya. Jabu ng'ama ber. Gima Jehova Nyasaye osetimo na dier piny ni. Obera. Obongo to obongo. Kama obongo. Aliye juu. Nyasaye mineni wach maji waje ma jomoko kdwa lamo. Aliye juu. We atwe kitambara maber. Aliye juu. Kata kanisa tagolo guta ni tadonjo kata achamo chiembe chuny. To donge. Nyasaye ka dine onge dine wan kanye. Dine wan kanye. Onge adier. Omera. Nawinjo ni pastor moro mabiro manyien kawuono e kanisa. Adwa nadhi acham injili kogwen. Pastor nitie mabiro manyien. Mano to pastor mane? Awinjo no akia ka Nyamgondo kiayo kanye. Ambi ng'eni kanisa nyocha leo ne juma mokalo. Ino kiro ga message sim ko ne ji. No kayudo donge malainda manyien. Kare gi. To kapok wadhi. Ng'eni isewinyi losna ng'eni jatich ruoth loso ma jatich ruoth wan. Omera. Ing'e Mama Brian? Mama Brian ang'eyo, min Agatha chela. Min Agatha, Mama Brian. Ing'e ni mama no yach. Nadeno gino. Miyo no yach. Nyang'iye. Chamade wanyenyo loro kami chogo. Nang'iyo mama no. Mama no yach. Mama ni ng'eni yach. Ng'eni gima dhiera. Oyach. To chuore modak Nairobi. Chuore donge modak Nairobi baja Desemba. Chuore odak Nairobi. Omera gimoro nitie maneno kanyo. Nyathi jok nyathi ng'acha. Mokwongo neno wuode maduong' cha. Nyathi ji ng'eno ohero ga idho mitokni. Kari sefwenyo chikore ok ne mtoka kakalo. To wuod jogo kech ma driver cha. Ohero ga dalagi. Ng'era chichi ni wuod jogo kech ma jalori cha emano nyuol go. Nyathi cha nonyuol gi gine. Nyathi cha nonyuol gi. Iyo kata toke machalo pasta. Kata ume. Kata mana ume. Chala gi drive lori cha. Drive lori cha. Sani ng'eni en gi chal ng'eni osedieni to jaduong' ni. Dobe noro gi M-Pesa. Jaduong' no ai nono nyathiwa. Dhako nyuol to jaduong' odak Nairobi. Kata nyare maduong'. Donge nakoni ni jamaka. Donge neno ka nyathi ko bire kanisa to dak ng'we mama ka to rado mama ka. Nyathi jamaka ne mosikondi go malich. To kineno jamaka ma mine ng'ane nyiewe ga makacha. Chal gi nyathino. Jamaka ma nyadundo ta pum ne. Ma wiye duong' ne. Chal gi nyathine maduong' no ndi. Ambe gino osechanda. Mon moko ng'eni mon moko macha chuore wa. Gino osechanda. Jama ma je Nairobi cha to ai nono. Wada ne wadhi Saraj. We akaw kine sadaka wada. Saraj. Wadhi nyathi wadhi e lamo yawa.